Komiti mar riwruok mar Kanisa ma pacho kae, the National Council of Churches of Kenya, oywago chal marach mar piny Kenya, magipimo gi jatuo moyawore kendo mangimane nie kind Akuru Gasumbi. Giwacho magi romo mane gibedo godo Limuru, kama giywago e chal mar ouke Jokenya masani tiere kod midhiero kotenre gi pek mar ngima. Kadhier bende koro osegore kuom thoth oganda kaluwore gi onge mag tije, ka ohelni modhuro bende koro podho. Ratiro mar oganda giwacho ni piny owacho ok dew ka oganda indhiyo aoyaye kendo ithoro lal godo. Gino makoro osekelo luoro ne jogo makedo ne ratiro mar oganda kanek magalagala bende koro ogo tache thur kae. Giwacho ni piny owacho opong' kod wuond kendo jotelo riambo kotit miyo jopiny okia gima ginyalo kawo kaka dier ka bende giseo okenge ma piny owacho osekawo mar tawo chenro moko ataro mar chike ma pacho kae. E mano nyakorom Gajuang dwaro nitiere mar Jokenya kawo okang' maneno ni gibedo gi ng'eyo e wi chal mar Kenya. Gisundo sirkal ochung duol mar IEBC. Gigol jotelo ma ok ti maber oko kendo gisund sirkal ober sekta mar thieth e kind mamoko. And falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Do not just believe what is said, but take a step to verify as voters, to collect signatures and commence the processes of recalling the members of parliament who are not performing. The judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Instead of oversighting the executive, they are cheerleaders in oppressing the people. Instead of speaking for the people, they are making oppressive laws. We ask pastors wherever they are to speak boldly and to preach freely and to prophesy when God has placed a message. Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. The church will point out the wrongs in the society. We are Kenyans. We are also leaders in this country. And so whenever it calls for our voice, we will raise our voices. We will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing.